Nyakwar Mwajwang', maendi en gweng' mar Ringa Kodongo e sub county ma Awendo e county ma Migori kama wadwa kelni chenro mar 111 makelo ni chenro kaka pile na James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owadgi Achieng'. Antie ka gi jodongo to kibiro ng'iyo mbele na kaendi ibiro neno en ajwa. Wadwa nowuo kuom wach ajwa ni endi. Samoro jomoko neno kigoye to koseng'eyo ni tigoye e yo mane to kata chike mage motenore kod weche mag ajwa gi endi motenore bende kod chikewa kod timbewa kaka oganda onagi kata oganda luo. Mano e gima wadwa ni wang'i e odhiambo ma kawuono ni endi. O, nitiere jodongo ma ang' nago godo mbaka. Jodongo gi te to ka ang' nami thuolo man mondo mi ohul nyingegi to mana jodongo ariyo kende ema ang' nami thuolo mondo ohul nyingegi nikech gin ema ang' nago kodgi mbaka ka gilerona kaka ajwa tiyo. Inyalo miyo jopiny nyingi. Gi nyinga iluonga ni Paul Odede, an wuod Okumu. An Okeko Gelo. Gelo Alego. Alego. To ajwani en wang'e ne wachako goye chon. As koro abiro kuomi. Nyingi. Nyinga to Michael Opiyo Ojuka. Ojuka owadgi wanam jawuoro peko dhok chon. Erokamano. In bende iwuod gweng'ni. Awuod gweng'ni, an wuod Ojuka. Erokamano. Erokamano ahinya. Bas koro kwachako jodongo. O agombo mondo mi kuong ulerane nikech waneno bao mobedo. Ng'e ni wan ka ng'ato ng'iye to ng'ato nyalo paro ni ma kom kom mar bench cha. To koro owuoro to kom mar bench ni ang'o miyo otuche otuche. Nikech ok onyal ng'eyo ni en gima itugo. Koro bao ni iluongo nang'o? Bao ni kapok nok ogwod gigi. En ena bao koro en mana iluonge ni wer. Wer no mana kosetuch gini. Koro ji biro werie ka tiende ni wawuotho ka gima nitie ji wer ji wuoye. Emomiyo ne watucho gini. Koro gini kane wasekete kama. Koro bao ni te iluongo ni wer. Wer, koro en wer sani. Kosedhi kose kama to waseyudo ni wer. Koro ma en ang'o? Burni nyinge ang'o? Bugo ni noket niya. Ka wagoye to wakwanyo gi to kisechamo to lweti moro ng'ato mbadi ochot. En gi lwete adi? Achiel. Koro achiel ne kosechamo to oketo ka. Koro ka ang'e kwano gi to be ilo ng'ani koso loyi. Emomiyo ne gini ne obedo oketo. Koro ma kugi ema ikwano midwa ng'eyo ng'ama olocho. Iolo Koro ka kanyo. ng'ato olocho kocha tikwano kocha. Kocha. To ka ng'ato olocho koni tikwano koni. Koni, but achich. Koro en bur nyinge ang'o? Gi, en ena gima nolos kaka moket kagi to en mana mar kano ajwa. Ochalo sito. Sito, kaka iwache no. En James sito. Rabala. Aya. To ma? Ma ema koro iluongo ni ajwa sie kama ibologie. Ma aya to ajwa. Acho burni. Burni, nyinge. Ka iluongo ni wich. Ma wich. Ka ng'udi. Mano ng'udi. Ka nyiwi. Ma iluongo ni kor. Ma wang'. Ma bam. Ma ge. Mano tielo. Mano tielo. Kamano. Aya. Koni be machal mana Gichalre. nying achiel. Ajwa ni awinjo ka nyinge momiye gi chalo mana nyinge mag dend dhano. Awinjo ng'udi, awinjo wich, awinjo bam, gik mopogore opogore. Kane watugo ajwane chon gi joma moko, joma ne otelo chon, ne ochiw gi gi nying go. Ne ji miyore go nyiero. Donge koluong ni ma tielo? Inwang'o gi gima otuo manade ne, tiende mano nyako ne kaje go nyako. Idhi nyuomo. Dhok ma ichamo nyalo bolo dhogi moko ariyo, na anyuomo nyara. Koro ng'ato ka ang' luoro, ok make, mano nyar ng'ano. Mano nyar ng'ano. Koro magi, gene iluonge nying moro marach. Ma be achiel kuom gima ne miyo ni ok dwarie mine. Nikech waluonge kod nying moro ka, ma ok agomb luongo sani. Koro kiwache, ne ok dwar kamano. Ne ok dwar kamano. Koro gin nying mane opondo. Mane opondo. To gin nying ma galagala. Ma yienglo madongo dongo. Ma yienglo madongo dongo. Ka ne ji pakore. Koso piyo kamano. Koro kelo wach machielo. Mano pango pod ang' wanabiye. We awuoro wachno, ni awuoro awuora. Koro ma to iluongo nang'o? Ma achiel ni. Ma ajwa. Ma ajwa. To koro kata ging'eny to iluongo gi mana ajwa. Ajwa. Ahaya. Wadhi nyime. Koro wabiro e wach machielo. Ajwa hie hie. Nonego bed ni itugo gi jomage, joma hikgi chakore adi nyaka adi? Inyalo duoko mano. Duoki. Ineno. Higa to ne oketi to be noketi. Nikech notamo ni ko nyithindo ok onyal go ajwa to ka joma dongo koro onge, wagole e gine, wagole e bwo lwalo, wagoye agoya. To chik to ne ok oyie ne nyithindo ni mondo ogo ajwa. Nikech nyithindo ka ang' biro galore. Nogalo ji. Ogalo ji. Ing'e ni jomoko be nogalo ma kata puothe ne nindo ma e bur. Ok dhi. Omonde okinyi. Omondi okinyi nyaka sani ok odongo. Matiende ni ajwa ni nigi riyo moro ma ka ok igoye to ok iwinj ka ok iwinj maber. Ok iwinj. Ok iwinj. Iparo ma ajwa. Koro nyithindo notam. Nitam. Koro jo king'iyo ma samoro kata ka ok iwacho ni en higni adi. King'iyo to ineno ka jo higni adi kama mane go ajwa. Nitie yawuoyi mane bende ne nyalo budho, nikech yawuoyi moko be ing'e ni ne budho kapok onyombo. Misumbni madongo be ne budho. To nitie jomoko mane nyalo goye ka wuoyi bende koro osenyombo, nikech chon be ne ji ok dhi tich ahinya. To goye agoya. To goye agoya. Goye agoya. To nyako ne en ng'ama osetegno ma osebedo jadhako. Kata dhako osebet go to be moro otaro nyada misumba pok onyombo. To be ogoye agoya. Majwano bende samoro nyalo mal jikoni ajwa kethi. Mon be nego ajwa? Mon go to ginyalo goyo ka ji onge, ok ne gigo ajwa. Mon ok go ajwa. Chik dholuo owuon wacho ang'o? Mon nego ajwa koso Ok oyie mondo dhako go ajwa. Ok oyie mondo dhako go ajwa. Ka kama ne ji galore. To ajwa kane be mane ji puonjore dholuo. Ji puonjore dholuo. Emomiyo iwinjo ka ogol gik ma iye ka mane ji wachogi. Kia bamne ng'udi. Winjo ka ng'ato wacho ni dholuo ma itiyo go ajwa ne gin dholuo maricho richo. Maricho. Ne ok dwar mine. Kama chiegni. Kajwa kaendi. Moro ni bamne. To ng'ama onego bed ni kano ajwa. Ajwa nyalo kano kaka koso inyalo miye kata nyathi mondo mar kan ajwa no. Ajwa kane wagoyo kama. To nikech unyalo goye ma udong' ji ariyo. To chune kane usedhi kane tikawo kama itere tisoye. Ne ibedo kod puga moro tiole iye. Nikech kopo noweye to okere kae to be rowere yude. Koro tugo kode kae to kiny kaka uchako utug ka koro onge. Koro onge. Koro jaduong' moro ema ne kane. En kana kama ikane wer ma kata ka ng'ato biro to yude. Bwo dero e bi yienge me bute kanyo. Ma onge chik moro amora momiyo nowacho ni nyaka kete ma bwo dero. Onge chik. Onge. To i ot monya bede? I ot to ne ok ajwa bede. Mano bwo lwalo. Oko. Ma ng'at mobiro kata moa e dala kocha. Kawe akawa ywayo ji goye agoya. Ang'o mine ajwa ok nyal bedo ei ot? Gimomiyo? Adwa na samoro adwa na. An onyuolwa chien kucho lakini ok ne wanwang'o parono chon to dine wang'eye. Koro ne waneno ni gini en gima itugo go ni koro ne ji bire mang'eny. Mondo mi kane ot inyalo koro kaka dang' gole onge emomiyo ne kane oko. Aneno ka jomoko ne madho njaga kamoro thurwa ka. To njaga no be ne somo e bwo lwalo kuro be mana aneno ka gibiro to gimoko mapuga kanyo. To ok amadhe. Puga. To nanenogi ndalono. Ma to yudo ka koro kadhi sikul. Kata ni madhe ok rach. Nikech yawuoyi ne madho ga nyasore. Ok nyasore kanyo mane gipake yuochegi. Mano to kendo joma ne madhe. Ka nyasore omuoch to musu yuora nyar gi gine. Ok mano kama ne chuo pako to kanyo be chuo chuore gi wach. Kodhi chomuoch ni thu. Ka kodhi omuoch. Juko wadgi wana opiko dhok chon. Ipakori go. Ipakori godo. Kothe moro muoch ni tha. Tipakori. Ok nok rach. Ombe kata ka ji koro onge puga mane nie bwo lwalo no. Be wagole waketo mana e gine mach. Ok puga cha be ne en mana pon. Puga. Ne en mana pon moro mane obiro kanyo endo ni koro rowere ma hikgi rom. Kata jomoko ma hikgi rom koro madho nyasore kama to gipakore kamoro achiel. Ne ok gima rach. To wuon gi ne jalemo ato ne wabet wause matin. Ne gin jo-Miseni. Jodongo dhi puodho. Ne gin jo-Miseni machon. Ne gin jo-Miseni machon. Kata mana kong'o manosemadhi. Koro odong' e tawo. Wan be wagolo manoseke koro waketo to wamadho mana thing. Wachwayo moseke wamuro mana pi waole. Wawero awera. Wadgi wana wuoro piko dhok chon. Ka ji onge. Eh. Wambo wero nyithindo. To koyudi Eh. en kaka no otimo to koyude Eh. goch ka pien. Igoyi goch goch Kisumo. Goch Kisumo. Wachiemo ka ji odhi chiro Marindi. Eh. To koro onge ji dala. Eh. Kata mine wadhi ma Kitenga. Eh. Koro wadong' wan watawala e pacho. Eh. Eh. Napenji gima napenji kuom ajwa ni koro chike wuon mag ajwa nikech aparo niya kata kaka donge en kit tugo kit sipot mane mar joluo machon chike mag ajwa ne gin mage? Chike mag ajwa Eh. ne ong'ene wa joma dongo mane machon. Ajwa ne ok oyie mondo jokijende ogoye. En mana gir budho kato ji winjore go paro. Koro mano chik mabe ma ka noyudgie to onyalo ga ajwa ma kata kaka ote dhok aora onge kama odhi e kwath dhok olewo. Mano gocho be oromi. Koro omiyo ma chik manokete nyathi ok gajwa. Nyathi ok gajwa. Joma dongo. Ehe. Dhako be ok gajwa. Dhako to koro kwero. Dhako to kwero. Ajwa ji bede na ka ji ogedore kamano koro dhako dang gedre gine ji. Ok nyalre. Ok nyalre. Eh. Eh. Gin mag anungo kende, ne anungo kende. Anungo bala, anungo kinge. Age anungo ka anungo chalo. Kaka ibed ka anungo to yiende bedo ni mak bagi basi koro miyo inyo ka mbaka ni mbaka mamit waduogo mana kama injo waweye godo nyakwar Mgajwang' wago mbaka ajwa ema injo wago odhiambo masani waduogo wamodhe mana pi dakika achiel kata waduogo kama waweye godo noendo. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Chonga gilo, emomiyo achalo kama. Chonga, emosemiyo asudo nyime. Mondo iyud werni kaka Skiza Tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Nyakwar Mgajwang' ajwa ni be nitie e gweng'u to be ing'ego ajwa? Kok ing'ego ajwa to kawuono koro wakelo ni tuk ajwani. Wabiro ng'isi chike miluwo e goyo ajwa kaachiel bende kod yo migoye godo. Koro ka sama ang' watieko atika mbaka ma odhiambo ma kawuono ni endi ni e taparo ni ibiro bedo nyakwar Mgajwang' in ja ng'at manenowa TV sani ibiro bedo ni ing'e kaka inyalo go ajwa. Kete mana e 111 Ramogi TV. Wadhi mana nyime. O ne wawuoyo kuom chike mane tayo weche mag ajwa. Nyathi ok oyiene ga ajwa. Nikech ang'o? Ajwa biro gale, dhok nyalo riyo ma moko tero ok odhi lago dhok, o kata tero dhok modho. O mine be nogo ajwa, ni en kwero misiro nikech ang'o? Yo mane ibedo go ajwa ne en yor anjawo mane ok ber ahinya gi ng'ama miyo. Wadhi nyime. Chike mag ajwa machielo kane igoye kama, ajwa ne gima ne ji omiyo luor. Ka ugoyo to kata ng'ato biro ni to ke ajwa to ogo gini piny opuko. Wach okethore, iringo nyaka aora. Idhi timo ang'o aora? Idhi dumbori e pi. Kwero mang'ongo. Kichago? Opuko ajwa nyimo. Oh, apenji. Abiro ka to samoro tienda otuomo ajwa mogore piny. To an ok ang'eyo to an ma kawuok e ng'wech te oringo dhi goya ka. Iringo. Ji ringo. Koro an madong' nadong' kang'o adong' misiro no. Wachni. Ji ringo kanyo ae. Kure midhi osorie. Kure mane miosruo. Mane miosi. Mano koro- mopuko ajwa e. Mano wach malich. Apenji to ka aora ni mabor. Wach. Udwa lawe alawa. Iringo. Iringo midhi. Ma momiyo ne chik ne nitie ni rowere tugo nyalo puko ajwa gine mbele u. Ok oyienegi. Ok oyienegi. Omajwa ni en gima idemba ademba. En gima irito. Oh. Koro puko ajwa ni en kwero. Kwero. Nyakwar Mgajwang' iwinjo. Ni kabiro ka e kaka aneno koro abiro niendi. Takawo kata okwacha ni apo katuomo ga ajwani mogore piny. To gima ang' nane bang' dakika achiel ma bang' mano en ni jodongo bobedo noringo te ma onge ng'ama dong' kae ni gidhi ling'ore pi aora. Bang'e ni ka ok an ja ng'ama ga ajwa to dhogo moko nang'a timore mana abiro ringa ka niendi to koro jodongo wa mage ng'wech niendi. Kare en chik mar ajwa ni ajwa ok ipuk ajwa kata ga ajwa mapukre e mbele jodongo. Machielo chik machielo. Awacho niya, chik machielo e ajwa ka. Ajwa ni iwinjo kiwache kaka ne otem ler kaka gik ma timore e iye. Ajwa ni ne ka ji odongo bede to ne ji puonjore. Ne en kar puonjruok. Ne en kar puonjruok nikech ji bedo ka koro wan kane. To joma jogi gocho to jogi wuoyo to mena. Ng'ane cha ne winjo wach moro kama kama. Ere kaka iwinjo wachno? Tiende wach moro opore kamoro tinyalo lose ka. Ka inyalo aye kod wach madhi kony jogo. Mano nyalo timore. Ma e gimomiyo ne obe ji bede ahinya. Amedo. Medi. Kata wadu moro kaka koro ineno wuoyi. Ochwe misumba ma ok onyombo. Ajwa ka eminyise. In udo kumu ni owadu cha ok inyombne na. Owadu chwe misumba dhogi riek ajwa ka ogadi. Ni to owadu chwe misumba cha. Owadu chwe misumba ok inyombne. Oh, koro kae misieme wang'i. Kanyo miule wach. Sa nono to be kata urom kode to ling' ni aling'. Wang' urom kodi ajo. Okadhi akadha no okadhi mage ndiga. Oko kato gimong'isi onge. To kibiro ka yude to ma be ng'ama noromo gi Musaber sa ma akadha ge ndiga ja. Ng'ama nono. Thago wa kae ajwa to owadgi to ok onyombo. Owadgi chwe misumba. En omedo ma dhako to owadgi to chwe misumba ok onyombo. Koka dhako cha be okimiyo owadu ni an gi mon adek kawa ariyo. Adong' gachiel. Kanyo mikweri bende kidwaro dhawo to ji maki ni mara in be ikia wach. Ito wadu chwe misumba to ka koro koni idwa mago e ji. Ni ipuonjo ji angera kanyo mondo ibed ng'ama duonde ok ong'ol, ing'e wuoyo gi ji. To ng'ama dhi marach be kanyo mane isieme. Ikwere. Kimako umako ne nyako. Ni nyako ni rach. Ni makne ma ni nyako ni rach. To utimo wuoyi ka wuoyi ni bende odwa mana ka un ji ariyo to ni ok ikwere. Sama koro jogo be ikwere no mari idwa chwe misumba ithago. Ibiro thago wa ka. Mak ni nyako ok idwa. Ibiro kelo no chien e pacho. Ka tichieno ji te anyuola. Ibiro chieno kelo no chien e pacho. Ma rowere madongo kanyo endo ng'ama nyombi onge. Wuoyi manotho dalau misumba. Kodhi ajwa. Kae mikwerruok. Ka koro wuoyi nitie kaka tin tini. Kidwaro dhawo na lungi marach gi gari. Gikweri mana. Ka koro ing'e ni in gi jamomiyi arita. Kae ta adhi dala asekweri. To ka bende ema ka itimo kidhi maber to inyisi ni okiewo gini waneno ka wuoyi ni we owuo. Wuoyi nyombo nowadgi. Ochulo ne nyathigi peace. Notimo maber. We opaki apaka. Chik machielo. Chik machielo to aneno ma ka puonjruok mang'eny nikech koseket chike gi te koro ji oluwo. Chikni ne miyo koro ji tang' gimoro amora midwa timo. En kane wasetiyo kama ka ji osetimo miwinjo komera nowachono. In ng'ama ber. Koro ji beyo abeya te to chik machielo ma koro gik ajwa ni. Tinde kaneno ka wach moro opowore ni ajwa ka kore go to ne nyaka pesa nitie iye. Chon ne onge pesa? Nono. Ne pesa onge. Ne pesa, nikech aneno ka koro pesa ni ka. Pesa moro ni ka. Aneno 200 ka. Aneno 50 kacha. Koro kane ka chon kane kata kane ng'ato liedo ne kia ji liedo ae nono. Ni ia nono. To ka ng'ama liedo to kia sando koro ni ia gi pesa. Koro kata dhi goye kama. Ka ang' adok ot, ariyo sukari. Sani koro en gir ohala. Ohala mapek. To kae ma koro kelo nyalo kelo midhiero ka. Midhiero nitie. Nikech nyaka chakre abiro kae ndi gi siling 300 moro. To siling 300 ni nang'e ni anyalo ng'iewo mogo to anyalo ng'iewo nyaring'o moro kwota moro bende ka to ang' adhi acham godhiambo adhi diyo gi nyikwa minwa wachamo godhiambo. Kae to kabiro ka tichamo achama pesa na to morumo. Kato jogo to e lak. Ma jogi onge gini kar ok iwinj gini to ajwa ni ohewe kia naye nade to iya wang' ka to koro wamaka minwa yi kodi. Ok mano matinde kelo joma winjo kata mana gik midhi ka kaka ajwa gini sama iwinjo ka ng'ato Ng'ato oturo lak wadgi kia nade nade. Onge ni joma chon to ne gin jo angera. Kendo ne be nigoye nono. To ne goch be nigoye nono. Sani endi ok apar ni gini nyalo kelo midhiero moro ng'ato nyalo goyo. Midhiero to nyalo kelo kendo osekelo. To wan gi joma sani gi. Emomiyo kaka wan kaka wan ni ok wagoch kodgi nikech kigoye to kichame nikech ito tine rieke. To kawo pesa nodhi. Ok adhi nyale ang'iye ang'iye nikech okawo gire odhigo. Okawo pesa ne odhi? Chieng' moro winjo moro penjo wadgi ni to ai ipuro na puodho mane? To osechame. Ni ok itiyona. To odhiga adhiya. Koro tugo cha orumo. Jong ji chungo dhi adhiya aye. Nikech in itiyo kode. To ka en mo ochami. Koro sani be jogi be riek. Joma tindo gi riek. Ka wagocho kodi to pesa ni ikawe imiyo ng'ama da ting'no sendini. Kech ng'ani ka ma pesa to pod umiya to ating'e. To ka chungo chungo pesa tadhi. In Awacho niya, kane pesa ne en mara, awacho ni utimo mana kare kuom keto ni pesa iting'o gi ng'ama okuon pesa. To kech ing'e ni ka bed ni pesa mara, to bed pod an ma pod ating'e. Mano to inyalo dhigo sa asaya. Donge inyalo dhigo sa asaya? Inyalo dhigo. Jomoko wenge gi tek. En odwa nocham to kik chame. Ma e gima otiyo kele pesa kata. Jwani mana kar budho ji yweyo ayweya. Aya. Ma iluongo nang'o? Ma. Gini, to en gima paro manyien masani. En okele ne ondiki 1 2 3 4 5 ni kigike ma fwani. Tiende mano final. Fwani. Koro final ka ka ng'ato nigo to ng'ato bet gini tieko. Final orumo ikawo pesa. Wach orumo. Wach orumo. Emomiyo koro en mong'iso ni kiloyo achiel tielo achiel. Ong'iso kidieny ma isetuge ni isetuge kidieny mokwongo mana achiel, kidieny mar 2, maendi kidieny mar 3, kaeto maendi kidieny mar 5 aere. Mar 5 e fwa. Mar 5 e fwani. E fwani. E fwani endi. Koro mano mar 5. Nyiso ni koro ing'ama lich mokadho. Ihewo ji. Ihewo ji te. Ng'ani koro poni kata 3 to in to in ma. Koro ihewe. Ihewe. Koro mane migoye ka poni ng'ani nosegik ka. Ka to ochako loyo, otieko tugo. Pesa wuok ng'ato kawo pesa ne dhigo. Koro ji ohe nyaka rowere. Jomoko ne wacho ni ajwa ne rundo ji. Be en adier? Nade? Ka ne nitie ng'ato mok anyal luongo nyinge. Kik iluongi. Ogo agoya ajwa mang'o nind kanyo. Siwach rabuor ma en go molil kata kaka onyalo luoko kendo kiny omondo. Mano norundi. Norundi. Gokinyi, kendo kiny, kendo kiny. Ito chiegni ochiemo nade? Orundo. Onyalo gali. Moko kaka jomoko ne wacho ni nikech ne najwa niendi, jomoko ne tugo ajwa gi timbe maricho. Ng'ato tugo ajwa gi bilo. Ni koro ni mane mane rundo ji kajwa. Jomoko ne wacho kamano. Ato bilo to ne ok aneno. Nyoro ne mencha an adwa neno higni moko mokalo 2 3. Wuoyi moro ne ka ni Samuel Owich ochare. Ng'ato nopore ka. Ja kabandu moro. Uchako to kone ma kama amiya pesa di. To miyi. Tinene ma iloyo. To achien tipo ma ka en mochako loyo. Ma igi nowang'. Magi mako ng'ane gi wito kucho ne ng'ane thagogi. Magi pesa nono. To Kare yath ne nyalo bedo. En nonyalo wacho ni oloyo to pok ochako kata pok ochako gocho. Tedego osekom kama oluorore. Aloyo. Miya pesa. Tineno kidwa loyo. Samuel ne odagi. Ne ng'ane nigi gimoro kuome. Koro ne pani en gi gimoro kuome. En gi bilo moro motugo godo gino. Koro adwa ni mondo an be awinjie tie ajwa niendi. Koro ung'isa kaka utime to ung'isa ni mano koro otimo ang'o, mano koro otimo ang'o, mano koro otimo ang'o kwadhi nyime. Ma wamako ajwa mara wamake. Koro ji chako komo. Tiende ma ang'iyo ni to adwa loye koso en ma ode ni tek. E gima wadhigo nyime ni. Koro wadhi. Koro mano iluongo ni mako. Asechiemo. Isechiemo. Asechiemo. Ogo nyako. Ogo nyako. Nyako ni wang'. Ma iluongo ni wang'. Mano wang'. Koro adhi. Anindo nono. Nindo nono. Ero dhi. Onindo nyako. Onindo nyare. Onindo nyare. Ma emomiyo ne wikwere mon ni kik bedi. Onindo nyare to dhok mane. Mano dhok mane. Koro nok dwar ni mondo obed ka nikech Eh. dhok maricho richo go. E mage momiyo. Kamano. Oninde nyare no dobed doko wach. Mere na tedi. Cham. Aninde nyare an be. Olayo e. Mae mane ok dwar. Magi gik mane ok dwar. Mane ok dwar e ajwa. Emomiyo mon ok dwar ka. Ogo tielo. Ineno? Mano ogo tielo. Ogo tielo. An be ago tiende. Igo tiende. Oninde nyim nyare. Iwinjo dholuogo. Oninde nyim nyare. Ilodhe. Koro achame. Chako ni nyim nyare. Kete nono. Koro dhi. Ajo orumo. Koro ng'ato kawo mage. Koro ng'ato ipange mondo inon to ilo idong' gadi omedi adi. Bas koro gajwa kapani iwinjo gi iti kendo ineno gi wang'i kaka ajwang' mit malich mokalo. Anyiero mapok ahero nyaka nene. Kendo weche nitie dholuo maromo kama. E ajwang' kanyo kod ka. Kik ibuogi in jalno endo maneno TV gi lakse kik ibuogi mano dholuo mitiyo godo e ajwa. Emomiyo wang'isi niya. Emomiyo wang'isi ni ajwa ne ok dwarie mine nikech kit dholuo magalagala dholuo mayombe yombe manitiyo godo kuondgi emomiyo nok dwa joma mine kaendi. Koro in ineno TV sani kik ibuog ni to jogo wacho weche malich manade magi jogo wacho weche malich mano e dholuo mar ajwa. Bas mana kaka ineno noendo nyakwar Mgajwang' mano bende makelo e giko mar chenro marwa mar wan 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 odhiambo ma kawuono niendi mane kelonu chenro ni kaka pile dan James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu wadga chieng' onere juma manyien mawuok chak wabedo gi chenro machal gi maendi. I couldn't take it. I had to learn to live with it.